en ni migawo mar somo kedo ne wach mar leo omenda ne skunde mag piny owacho e pacho ka bende giyango ni skunde biro chako yudo omenda go e ndalo 10 mabiro. Jagoro mingiyore migawo masomo Belio Kipsang wacho ni komiti mochung' ne ng'iyo kaka itiyo kod omenda jopiny e od bura mamalo ni piny owacho osebedo kod pek kaluwore kod kwan mamalo mar jopuonjre. Kipsang osiemo jotend skunde mamedo omenda mag somo ni biro kawnegi chik. Watudore kod jafwambo mar Walter Nyambaga mondo miyowa kaka weche chal. Walter, isebedo e chenro ni kama bende ne ochopo e nyim kamati mar od bura motenore kod omenda, kendo koro migawo mar somo wacho ni ndalo 10 mabiro gibobedo ka gichwalo omenda ne skunde. Inyalo miyowa ler ni to ang'o motwagie e romo no mane bende obedo godo kod kamati no, to gin ang'o ma weche mag somo onego bed ni koro wageto kochakre ndalo 10 go, ahinya to weche mag sir mag omenda kaachiel kod chik mogol ne jotend skunde? Oching Manuel ajahawi nikech ka ok adeko to an kod jakom mane tayo bura maket kod kamano endo Honorable John Mbadi machiegni kod Ramogi TV uloso mathoth e weche mag pesa masiro somo ma kizungu luongo ni capitation, kendo dwaro nitiere ni seche moko mit ka jopuonjre manja yudo kata mana sir ni endi nyadiriyo, koro inyalos chik moro mabiro chiwo thuolo mar miyo giyud sir ni nyadichiel mondo jok mamoko bende oyudo thuolo mar yudo sir machal kod mani maduong' ma kamiti ne temo menyo e wach ni ne nang'o. Kamano mokwongo komiti marwa mar Public Accounts Committee tije maduong' en ng'iyo weche mowuok kata nonro motim gi office mar Auditor General ma ong'iyo temo menyo department mar early education or basic education mane wan go kawuono ne wan gi PS Belio Kipsang, to weche mang'eny ne owuok e report no. Machiel kuom gi en weche mag omenda masiro somo mag nyithindwa nyanya mag secondary education ma capitation onego bed ni nyathi ka nyathi yudo tuition fees mar 22,000. Weche mang'eny owuok e wach pesa ni. Achiel kuom gi en ni pesa mar 22,000 ni nenore ni koro opuot kaluwore ni nokete chien kucho kapod ne pesa nigi pek kata teko moloyo ma en go sani. Mar ariyo bende waneno ni nyithindo osemedore, ne budget iketo bilion 65 e higa, to nyithindo mane oket ne mano ne kapod wan gi nyithindo milion 3,200,000. Sani nyithindo manie schools, secondary schools gin milion 4.2, manyiso ni sani nyathi ka nyathi kar yudo 22,000 yudo karibu 17,000. To marache moloyo en weche mag bursaries ma bende wanwang'o ni bursaries michiwo gi jomo opogore opogore miyo nyithindo moko masomo yudo bursary kata nyading'wen, to nyithindo mamoko to ok yudi, nikech ne onka bursary ni ichiwe gi Equity Foundation momi kandarasi kata contract mar timo mano ne Ministry of Education, to onge kumoro matudruok bede ging'iyo ni to pesa mawuok kaka county government mar Kwale omiyo nyithindo moko full scholarship, to kendo the same nyithindo ichaki miyo scholarship kokadho kuom this Equity Foundation, kendo nyithindo ginyalo nong'o ni bursary mar CDF bende giyudo. Koro nyaka chik bedie ma wakaw gigi te wakete mesa achiel. Koro ka jomoko ka nyathi oseyudo pesa e agulu moro to kochako yudi agulu machielo, koro miyo nyithindo mamoko ma bende nigi chandruok korka somo ma sani ok yud pesa be biro yudo omenda. Jakom mar kamiti ni endi kendo ni wuok mager kabisa kalore kit kaka jo puonj madongo matayo sikunde kao pesa omenda mang'eny miluongo ni school fee, kata bed ni serikal osemiyo gi siem ni kik gimed pesa michule sikul. Jagoro mungire Belio Kipsang ne dhoge moko kokang' mane kao gi kit keko mari. Ok en keko asach, ing'eyo ni wawinjoga higa ka higa ahinya Samia skul e chak higa ka jatend migawo kata cabinet secretary chon en minister rogo kendo siemo jopuonj madongo e skunde miluongo ni principals mag secondary schools ni kik gipo ka gichajo nyithindo pesa moingo guidelines, fees guideline mochiw. Teni wango ni pod kidhi e skunde wa across the country enonga pod iketo jopuonj madongo pod ng'ado
pesa kuom chuno jonyuol gi chulo pesa moloyo mamalang' moloyo moningo bed ni chulo. Koro na penjo the PS ni nyako lernwa either Ministry of Education keto fees man realistic ma ok nyal sustain nyithindo e skundewa, to kopo ni pesa no realistic, tang'o momiyo chik ma gichiwo pile pile jopuonj madongo ok luw, to bende ging'eyo ni jopuonj madongo ok luw, to be gimitime onge, to jonyuol thagore, kendo ni ka jonyuol mang'eny ok nyal chulo fees no, nyithindo moningo bed ni somo. And ing'eyo ni education, basic education nyaka form 4 is basic right man nyathi, en e constitution marwa, chuno ni nyathi ka nyathi oningo bed ni somo. Sirikal oningo bed ni neno ni nyathi osomo ae pre-unit foundation ma piny mogik nyaka obed gi high school certificate. Kama ok nyal timore, to mano nyiso ni wachocho ratiro mar nyithindogi. Ang'o momiyo pok gibedo gi thuolo mar kawo okang' ne joma ketho chik? Kore mane PS wacho ni nitiere chike ma gikele bunge, but aparo ni en yom kata yulo e tich kokadho kuom jotendwa mag jotend sirikal. Jokanyo mag kamiti ka wacho ni koponi owany oko CDF to ok ginyal chak yiergi kendo, manyiso ni pesa ni endi siro somo yono makare, to bende giyudo rakruok kod jogo malutnegi ombulu magin jokanyo mawuok e constituency mamagi owuon. To jagoro mogirore wacho ni pesa ni endi ok en mar chwalo pesa ma seche moko itiyo godo e chiemo, en mana mar tuition. Lerna ne kama ber. Kile ni sirikal wacho ni gin gi pesa ma gichulo en mar tuition fees, ni gidwa ni nyithindo bed gi free tuition. Free education means free tuition, to free boarding. Ni ka nyathi moter modhi dak e school kata mtimo modhi board e school, o pesa mar boarding koro ok chul gi sirikal, ichulo mana tuition. Wach basari mane wuok e wach CDF ne jomoko nitiere paro mabapa ni jo-Kenya mang'eny osewuoye ni basaris gi duto te oningo riwgi ng'ini to en pesa marom nade, to nyithindo adi me Kenya ka man gi chando madwaro basari, kaka otim mar High Education Loans Board for the universities and colleges. Mano nyalo konyo, to kine ka nitie jomoko man gi paro ni ka pesa mar basari ni lwet wabunge to nyalo konyo bende wabunge, although ing'eni CDF ok ni lwet wabunge as such, but nitiere be involvement of jo wabunge, ni mano nyalo konyo gi e yiero, to bende onyalo konyi to bende onyalo hinyi, nikech wano ka jo wabunge be mang'eny kiwuotho wach basari no ema miyo samoro jopiny ok mor kodgi ahinya, kech kaluwore gi yo mipoge. So kaluwore gi yo ma basari pogogo nyalo konyi kendo nyalo bende hinyi. But gima duong' ka kik wa lose the bigger picture. Gima duong' ka en ni wang'i ane ni pesa gi kata ka nitie CDF basari, nitie ngaf basari, nitiere basari mawuok presidential basari system, nitie ma bende wuok e scholarship programs mag ministry gi Equity Foundation, duto te onego wang'e ni to gin pesa di, to ere kaka gibedo administered. Ka wan Super South for example, constituency mae onego bed ni management margi ji ong'eyo ni ka Chris oyudo moro to James yudo to Tieno yudo machielo, mondo mi kik nyathi achiel yud pesa duto madhi ingo kata fees monego chul, to nyathi machielo ma bende kamoro en nyathi makich kata onge gi namna moro kata yo moro amora to koso ma ok mano jakom komiti mondo awe nikech lwar mar neno ka koro chieng' goyo mokalo mar warom kendo nyakora magajwang' mano en jakom mar komiti mane orekodayo dho jagoro mongirore migawo mar weche mag somo pacho ka Belio Kipsang, ka bende Kipsang no endo olieko ni atamalo 25 mag omenda mag siro somo gisechwalo e tielo mokwongo. Ka chenro nitiere ni kuom ndalo 10 gibiro dhi chwalo kendo atamalo 25 mag pesa mag somo gi mondo sir somo e kuonde mag tiegruok ma biro keto atamalo go chopo 50. Makmana ni oluwo ni ok gibi chako kod sikunde ma nyithindo dhie mbele kod somo tok dog pacho, makmana ni ubiro dhi nyime kod kuongo keto e telo mokwongo kata ng'iyo ni sikunde mago mag day school gidho liech emomiyo ng'ala manyime mar yudo kit omenda mar siro somo kamano. Kachiel ke studio chieng' Emmanuel, ageno ni penjo mora mora ok obedo nikech wanyong'e wandute kendo donjo ni maliw mana kaka uchunglo kayo jalo mobedo kuome. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa ler kowuok kuom